Nyasachwa kendo wuonwa waduoko ni erokamano maduong' ahinya kech onge Nyasaye maromo kodi. Erokamano Jehova ikelowa mondo wawinj wachni. Amedo kwayi ni mondo imed telonwa Jehova. Moloyo erokamano kuom waneno kata higa manyien ni nitie ng'enywa bende manok ochope. To wan kuom ng'wono mari imiyowa mwachope mwaneno, waduoko ni erokamano. Imed telonwa kata kwa winjo wachni Jehova, ichiw wach ma in iwuon idwa mondo nyithindi owinji Nyasachwa, nikech in ema inyalo. E nyingi Ruoth Yesu Kristo akwayo. Amen. Yesu paki. Happy New Year. Waduoko ne Nyasaye erokamano ni en Nyasaye mang'won, Nyasaye maber. Jogo moko ng'eya iluonga ni Magdalene Ogutu, to an anya Nyakach. Nyasaye bende olosona kar dak Nyakach. To aduoko ne Ruoth erokamano, nowara chon. Nyasaye nowara chon kane pod an nyathi mantie primary school. To Ruoth oserita, aseneno ber mare. Omiyo aduoko ne erokamano kata kuom higni bang' almost 30 years. Pod atimo sinano nikech pok achopo. Opaki Yesu. Pok achopo e polo, pod atimo sinano ni mondo chieng' moro kuom ng'wonone ane wang'e. Opaki Yesu. Omiyo aduoko ne Nyasaye erokamano kuom thuolo momiya ni mondo achopi. I hope ni an audible enough. Uwinja? Koro uwinjo maber? Opaki Yesu. Koro aduoko ne Ruoth erokamano nikech ober. Kane Nyasaye owara, noyudo kane an pod kaka wacho ne pod an nyathi matin. To Yesu nokuongo waro minwa. Ne wan jo Catholic motegno ahinya ahinya ahinya. Mana ng'e na biro bedo nan. Mane lengo mara in life. Bas mama waka noyudo Yesu to odhir padri, ok padri father, odhir father. To miye neno. Kato bang'e owara, kato owaro wetena achiel kachiel ma owar the whole family. Kana wadhir father mondo wawach testimony marwa, ushuda marwa. To father nok owinjowa, bende nok dwar kata winjo wach ni nyalo warwa, nikech kinde no e Catholic ni puonjowa ni ng'at ma pod ngima mawuotho gi tiende ariyo ok nyal tim nade, ok nyal war, iwari mana kisetho. To koro wan ni to wan ang'o mwabiro no warwa to pod wangima be pod ok watho. Bas koro ne wapitana gi father. To moloyo wadwa maduong' the late Lawrence Matinde, en mtoto misa kendo ne en altar boy. Kato ne en bende ne en chairman mar Legion Maria. Ne walemo South B, na Queen of Peace South B. Koro miyo ne en very influential. Koro dhi onyiso father to dhi gi muma. So that was the first mistake manotimo. Noting'o muma. Kech kindego nokwating' muma. Nokuyienu. Father kende mane yawga maduong' to loso e Latin bok iwinj gik mowacho. To in to koyieni kata mondo itim ang'o, iting' muma. Koro en odhi neno father e office kech ne ging'ero personally to ting'o muma. So that was the first mistake. Bas koro wacho kaka Yesu oware mo o discover ni Yesu Kristo e yo mar ngima. Okuot ne father John 14:6. Father no turn red oriembe office. Mo wacho ni kendo kikichaki timi nade. Kikichaki duoka kae nikech kanisa ma Catholic eka e yo madhi e polo. To Yesu mi wacho no tapana. So Catholic Church is the only way to heaven. Koro ne wapitana mano riembwa e kanisa mar Catholic. Ne wawuok wate. Kato wa join Anglican Church, ne wabiro St. Stephen's ka. Koro St. Stephen's ka mabede ka nyako na te, nyaka Nyasaye olosona kar dak, atimo arus ka wuok e kanisa ma St. Stephen's ka kane wawero kwaya. Apa ni jok mane ng'enyu be ne onge. Jok mantie apa ni kwaya member na moro nitie mane wawero godo those days, many years, kane pod an nyathi school. Erokamano. Koro kanyo kaka Nyasaye nochako miyowa wuoth mawuotho kode. Ka wang'e ni Yesu Kristo e yo mar ngima, ok kanisa mar Catholic. Dok e kitabu mane wasomo kawuono, Jonah. Jonah, ang'eyo ni ung'eyo kitabu ni jo Kristo, usesome, ma useneno kaka ne Nyasaye loso gi Jonah. To Jonah on his own accord notimo gima
wuonwa maduong' otimo miluongo ni Adam and Eve. Kech Nyasaye ka nochweyowa, ochweyo Adam gi Eve moketogi e puodho mar Eden, to ne gin gi fellowship gi Nyasaye, ne gin gi ushirika gi Nyasaye, gi lalruok gi Nyasaye. But Adam, on his own accord, no decided to walk away from God. En owuon to walk away, more rebel against Nyasaye. So because of that rebellion, pod we go through all those catastrophes because of Adam did what? Rebelled against God. And we see the same thing gi Jonah. Jonah be ka Nyasaye loso godo, to ong'ise ochak wuoth odhi kanye, mondo odhi kanye Nineve, mondo oter wach Nyasaye, nikech Nyasaye nosego darbim moneno kaka dhano timbegi richo, dhano monego bede ni wuotho gi Nyasaye oselokore, koro be ok pak Nyasaye anymore, bende Nyasaye no gikia, gidonje lamo nyiseche manono. Nyasaye oro wach ne Jonah mondo odhi kanye Nineve. To kane jasomo somo, to waneno ka Jonah notimore nade? Nowacho ni adhi Nineve, ok anyal dhi Nineve. Koro miyo en okawo bagne, ing'e kaka sani kidhi safar donge nyaka ikaw bagni midhi godo safar. En be okawo mana bagne ka ng'at madhi kanye Nineve. To timore nade? Ochenjo route. En odhi kanye Tarshish. Nikech ang'o? Nikech nokodwaro mondo odhi owach wach Nyasaye ne jo Nineve. Jonah nobedo prophet ma disobedient. Kuom prophets gite pok aneno ila Jonah. Ma Nyasaye loso godo, to owe Nyasaye ka gima obiro timo. Oparo Nyasaye dhano, to Nyasaye bende ong'e ni Jonah to ok bi timore nade? Ok bi tiyo tijni. Kato Jonah timore nade? He decides to run away and walk away from God. Gima kata wan kaka dhano watimo ndalogi. Nyasaye nyalo loso kodi, to nikech ok idwar mondo itim tich Nyasaye cha, you decide to ignore mondo itim tich machielo. To ok en kamano. Jonah did that. To oparona kata an bende, there's a time mane no puonjo about giving tithes and offering. Modonjo na maber kabisa. Nyasaye otimo gweth mare. Ma yudo pesa mabende nok ang'e na nyalo yudo. To nonega chul tithe out of that money. Acha ni koro kaka dhano ichako reason yawa ang'eny gi Nyasaye nong'eyo I needed this money. Ang'eny gi dich, school fees ng'iya ka, to dala kucho bigocho na ni ing'e ni gima kama timore, koro aparo ni Nyasaye, this one you understand, at least salary mara tachiwo tithe, but to God, this one you'll understand. Koro nabedo gi wich matek gi tok matek. Atamora chiwo pesa ne Nyasaye as tithe. To chieng' no awuok adhi e chiro. I think it was a working day. To nabiro donjo e tich moleo. Kata wacho ni wadhi e chiro ka ng'iew ABCD before achiw pesni kaka ne atimo cha. To donge ing'e ni mar Nyasaye cha nasekalo ma ng'ado. Ma timo ma ng'iepo. Ma mtoko biro oma. To kochung' because gik mana tingo ne pek, tanyiso the driver ni wuog mondo ikonya tingo gigi wakete mtoka. Kaka no wuok ni kare jo city ka benenowa. Kaka no wuok ni kaka jo city bedo donjo mtoka. To mane kaka no makwa. Mtoka iywayo. Ni alosi nothing. Ni wawach nang'o nothing. No ywawa moterwa ka but marikiti kanyo nitie kar city dongo ng'e kacha moter mtoka iye kanyo. And do you know? Ka pod atemo loso, oseng'ad nyaka receipt everything else. You know how much we paid? 5,000. And that is the exact amount I was supposed to pay tithe. Nikech na yudo 50,000 and I did not want to pay. Ma wacho ni Nyasaye, forgive me. Nikech we are not maranade. Odhi obedo matek. Ang'eyo no negatim ma. Omiyo kata wan jo Kristo manka. Samoro wi bedo mana matek ing'eyo ni mae monegitim to kidwa timo. Ing'e no negirwak nyawadu, ok idwar rwake. Ing'e no negikony nyawadu, to ok idwar nikech wich mang'owa, wich matek. So as I'm talking, I'm also learning. Nikech I learned the hard way. Mawacho ni Nyasaye, this is exact money mano negachiw tithe.
tatamora nikech adwa timo ABCD. Donge ABCD go nobaya to pesa dhi ne jo city council. Omiyo wich matek ok terwa palo. And it is also rebellion. When in tough-headed, you are also rebellious against God. To kibedo rebellious against God, it is sin. Opaki Yesu. Koro wang'iyo kaka Jonah notimo. Ne en prophet janabi mobedo disobedient number 1. Otamore winjo wach ma Nyasaye omiye kendo ore. Nikech en kaka dhano. No feel nikech Jo-Nineve chon kindego apano kinde ma lwenje ne ng'eny. Jo-Nineve no osando jo-Israelites kabisa. Those early days ne gin jo-Azeria to ne gisando jogi kabisa. So Jonah kaka dhano wacho ni Jo-Nineve kama tene gi injili hapana. Gino nego richo gino Nyasaye otim gi nadi okumgi omiyo an ok abi dhi mano oloko modhi. To in ma in kae, how many times ma Nyasaye loso kodi to ok itim gima Nyasaye kwayi mondo itim? How many times jogo man gi mother-in-laws, your mother-in-law kata forgiveness, to makosa manotimni 20 years ago, podi mako nyaka sani, kata manotimni 30 years ago, podi mako nyaka sani, makata mama ni tinde otima wang'e boknen, to imako ne kendi iting'e ma lemo ni bende chopo, ok chopi, nikech ka wadhi mbele Nyasaye to wagangore mapek to walamo, bende lamo wano chopo, ok chopi. Omiyo Nyasaye omed konyi dada, kata ndugu ma in ka, Nyasaye omed konyi kabisa. Ang'e ni issues kata topic ma in-laws is a different topic. It's a topic that needs a whole day, nikech there are many issues. To Nyasaye manyalo timore nadi, ema nyalo konyowa. Opaki Yesu. We go back to story of Jonah, a prophet man was very bitter. And bitter gi Jo-Nineve. Omiyo kata Nyasaye ore mondo teri injili. To ok onyal timore nadi, ok onyal dhi because of bitterness ma peren godo ang'owa e chunye. Number 1 monego wang'e jo Kristo ni ok wanyal ringo, we cannot run away from God. Koso nitie dhano manyalo ringo Nyasaye? Onge, ok inyal, kata item nang'o? Ibiro temo to but Nyasaye has already seen you. Ong'e kata kumi dhiecha. Ong'eyo maber ni bedo ok inyal. But kaka dhano, samoro jachien miyo tokwa bedo mana matek. Tiparo ni riek molo Nyasaye, iparo ni bende nyalo timo maber molo Nyasaye. Jonah notemo, bende noringo. Ka noselute e nam, ang'o motimore? Nyasaye oro mana rech mondo timre nadi? Omuonye. To komuonye, rech ni after 3 days, kaka noyueyo i rech ni, aparo ni mano is more theological, Nyasaye mong'eyo, nikech ne ene i rech for 3 nights and 3 days. To imbe in dhano ing'eyo, ke in e i rech, be iyueyo, ok iyue. To kok inyal yueyo, what is the story? Donge tho? But Jonah nikech Nyasaye ne en kode gi purpose. Ne Nyasaye pod otimone that miracle. Ma after 3 days, rech otimore nade? Ong'ogo Jonah kanye? Mana ni Neve kuma nokotimo nade? Mano ok odwa dhicha. Jasomo. Kane Nyasaye ore, ni yore mondo oter wach maberni. Otamore moringo. Ma Nyasaye o change course, mochako chopo kanye? Nineve. Kosechopo Nineve otimore nade? Koro yalo gadieri. Kendo owacho wach Nyasaye kaka nonego wachi. Ma jogi otimore nade? Olokore. To koselokore, reaction mar Jonah donge dipari dinogone Nyasaye kamano mobedo mamor, mobedo gi ilo. Bende Jonah notimo mano. Jonah nokotimo mano. Kawasomo chapter 4 verse 1. Jasomo. Somnwa kanyo. Chapter 4. Nyaka. Som gi sauti matin. Chapter 4 from verse 1 to 4. Tinge dundi malomte. Wachno nodonjo nochogo Jonah ahinya, mi iye owang'. Omiyo nowacho ni Ruoth Nyasaye niya, Ruoth Nyasaye, kane pod an thurwa, donge nawacho ni ibiro timo gima kama. Mano emomiyo natemo ringo mondo adhi Tarshish, nikech nang'eyo ni in Nyasaye ma jang'wono, kendo
makecho ji. Iyi ok wang' piyo, kendo inyiso hera mosiko. Bende chunyi lok chuma kuom kelo ni ji masira. Verse 5. Kaw ngimana, Ruoth Nyasaye, daber katho moloyo bet mangima. Erokamano. Kar Jonah mondo bed mamor, kendo koro iye owang'. Koro ing'eni kaka dhano nyalo penjo to kare ne nowacho wach mar ang'owa. Iye owang' nikech jogi otimore nade? Olokore. Ong'eyo Nyasaye. Jok mane mabor gi Nyasaye. Olokore ma koro lamo mana Nyasaye gi tweyo gi lamo. To most of the time, ka higa chakore, kanisni mathoth chako ga higa gi tweyo gi lamo. Nikech nyaka wa seek face of God. Through prayers and fasting and praying. To jok moko wacho ni yawa 21 days I cannot pray, ok anyal fast. To nyaka wachodre mondo wamany Nyasaye gi chunywa te. Moloyo higa ni. En higa ma ng'ama biro timore nationally. En higa mar election. Sani monego walame moloyo kaka walemo gacha. Nikech jachien ni oko, jachien is ready mondo timre nade? Opuk remo ma innocent blood. Hallelujah. Be uinja, hapa ni un Kenyans, kendo useng'eyo gik moko matimore ka. Waparo 207 kaka ne piny chalo. To sani, bende uneno ka jachien operate in a very high level. To nyaki bed in the spirit mondine, only when you be praying and fasting. Talk prayers ma 5 minutes. Mano takes you nowhere. Hallelujah. Prayers ma dakika bicha onge kuma teri Nyasaye, erokamano achiew, adhi e tich gwedha, irita, isewuok idhi e tich. Takes you nowhere. Ja Kristo. Nyaki chodri oko, mi lem, gi tweyo gi lamo. Mane ma Nyasaye wijo. And so many churches are doing that, Sani. Jok moko lemo 21 days, prayer and fasting, seeking God's face. Our church, we are praying now for 21 days, seeking God's face. Other places, muang'eyo 40 days, ki Manyo Wan'G Nyasaye, praying for our nation, mondo kwe obede. Nikech ka kwe onge penye ni jo Kristo, bedangu bi kata mane lamo. Bedangi wuok e odi ni dwa dhi lemo St. Stephen's, ibiro luwo kanye. Onge yo mibiro luwo, ka chaos nitie to jinegore jigore. But we need to pray for this nation, mondo Nyasaye omiwa ng'owa, kwe ma en kende monyalo chiwo. En bende momiwa president ma en owuon osetimore nade? Oseyiero. Nikech wan wanyalo nyagore, iwacho kiang'o, mago te ibiro wacho, to ma Nyasaye oyiero chande, ema biro bedo ang'owa e kom. So Christians, brethren, owetega gi nyiminega, onego wakaw sechewa ka wasik face mar Nyasaye mondo kelnwa kwe makende. Ka loso ka chiegni tieko, ndalogi jachien operate a very high level. Mokwongo kuom nyithiwa, owito nyithindo kabisa. Jonyuol thagore, chulo fees, timore nadi, ikaw nyathi puonjo, dhi nyaka university, igone Nyasaye erokamano ni wuoda ni biro wuok, ama nyara ni biro wuok kure. E university, den ma nyithindo timore nade, be kethore moloyo. Nyako ma wuok odhi e university, en kodhi, oseyudo chuo ma ready. And most of them, nikech no gibedo brought up bende maber, donjo e gigo. Ma after 4 years, nyathini duogo e ot, no graduate, to koni osetimo abortion kata nyadibich to inti kia, you are very innocent, you don't know. Omiyo magi emomiyo nyaka wakaw sechewa mar ang'owa, mar lamo gi tweyo, ka wamanyo wang' Nyasaye, kendo kwa tero gigi ne Nyasaye mana e lamo. Nikech ino kinya nyathi mosechopo 21 years, dangi rite, ka en e university, be dangi kia gima dhi mbele, ok inyal ng'eyo. To sechego in imanyo ginene, ikaw loan mathoth, left, right, center, ok inyal kata breathe, ni nyathini ni kanye, ni e university, kari miyo mana jok moko, mon. Nyithindo kethore marach. But en scheme mar ang'owa, mar jachien, it is just the enemy.
ema dwaro mondo gikethre ma ka nyathini nowuok e university owuore, osedonjo njaga, omadho kong'o, to otimore nyathi matin. Kendo nyithindo manyiri okethore mowuore. Lakini those who will trust in the Lord and who will keep on seeking the face of the Lord will answer your prayer. Biro rito nyathini, kati ionge manadi, kati ionge and maybe 100 miles away from you, kata en mana UK, wherever, Nyasaye pod biro rite, nikech ang'owa, itiyo tich mar go chongi piny, ki seek the face of God. To kok inyal go chongi piny ma chongi ok obuth, e lamo. Hey, my brother, nyaka walokre, we must change. Yona notimore nade? Kano osewacho ne jogi ne kia kata Nyasaye. Wan maber ka unusu wach Nyasaye. These people had never heard about God. But kana Yona osiemogi, transformation that occurred, ni everybody, kendo go milome, no ken mana ni otachiel, the whole village. I'm assuming ni nen gi chife, maybe chife no gi opororo. Kagoyo milome, kama otimore, nyaka wadonje lamo. Onge ng'at mano pingo kata ng'ata di, kata ng'ata chiel. To wan jo Kristo masani, idwa pingo mani, 21 days. How can I fast for 21 days? Jogi tugo kodwa. Jogi paro nango. The grace of the Lord is sufficient. Inyalo fast kata those 21 days bendo kine. Of course it is not dry. Godhiambo to nyaka ikawe gimoro, but you can miss your breakfast and lunch. Donge nyalore? To bende ka you on drugs, maybe you continue with your drugs and you take chiemo matin, but in a speed gi mood of ang'owa of prayer. Koro, waseringo kuom Nyasaye marom nade? How have we run away from the Lord? Gitimbewa, wich teko, jomoko kumo ka bokwa lem, you are not praying. So kakoro kilam, tibiro bedo machiegni gi Nyasachi nade? How will you know ni ma idwaro mar Nyasaye in your life? Kata seeking God chande, ema you don't know. Nyasaye mondo konyo jowete. Mondo wamany the face of the Lord. Wanyalo penjore maswali ni. Why was Jonah running away? Asewacho ni was running away nikech jo-Nineve nosandogi kinde ma pod ne gin e thim. Koro miyo en be odwa chulo kuoro. To donge en kaka dhano, donge wambe wajo chulga kuoro? Donge dwa mondo chul kuoro? Ni ng'ane notimona kama, imbe koro dwa chulo kuoro. To kuoro muma wacho nang'owa? Vengeance you live to who? To God. Ok in. To kiwene Nyasaye mabiro chulo kuoro molo kata in. En odwa chulo ang'owa? Kuoro. Koro purpose mar the book of Jonah, what is the purpose? Purpose mar kitabu ni or act as warning to the hearers and to believers like us. Ni there's nothing mwanyalo timo ka Nyasaye okotelo nwae. Omiyo okinyal ringo Nyasaye. You can never run away from God. To kata kisomo muma Psalms 139 okabi donjo kanyo talks of that. Psalms 139. Onge kuminyalo ringe ma Nyasaye onge, kata kidhie mane buo pi. Donge Jonah no lute nam. Donge Nyasaye pod nen kode. Omiyo kata in kata idhi mane buo nam. Ok ibi ringo Nyasaye. Kata idhi mane thim, ma nobody is there. Nyasaye pod timinadi, pod neni. You can never run away from God and you cannot run away from death. Omiyo ja Kristo los ngima nigi Nyasachi, nikech Nyasaye nyalo duogo samora mora ma ene moyiero. Opak Yesu. Ok wanyal wacho no biro kuom jok moti kende. Okaw kata nyithindo. Donga ng'isi nyocha ni Saturday mokale mana yiko nyarowadwa. Nyako ma pod tin. Nyasaye okaw. To in ma pod Nyasaye oweyi. Oweyi ni mondo itim ang'o? Ilos richoni. Ilos kindi gi Nyasaye. Mondo ko biro duogo to yudi ka in tayari mar dhi kode polo. Another purpose mar the book of Jonah, ongiso wa character mar Nyasaye. Character mar Nyasaye ni kata ka ng'at ma jaricho, maricho ne liche piny ka, lakini kolokore to Nyasaye will turn to him and listen to his prayers. Kolokore. Hapa ni mana I'm clear. Kilokori kende kata ni bede ni neko mitimuri nade gik madongo timo, lakini kilokori to Nyasaye biro miya second chance kendo biro ruaki
Hallelujah. Omiyo wa serve a God of a second chance. Waduoko ne Nyasaye erokamano ni ok omor with the death of a sinner. Omiyo a second chance to repent. Another purpose is that God is very consistent with his dealing with humanity. Nikech nohero humanity emomiyo emochweyowa nikech noherowa. To nochweyowa mondo wabed gi fellowship kode, but we chose to walk away from him. But omiyo nafasi ni kilokori to en jang'wono, obiro winji kendo obiro weni richoni mana kaka nowene Jonineve. Kana gilokore, Nyasaye nowene gi richogi. Nyasaye mondo bed jakori, pare ni higani chak mana gi ruoth kimanyo wang'e. Hallelujah. To ene mobiro wuotho kodi. Onge gima tek. Gik moko te Nyasaye kawawe lwete to omiyowa teko mar timo kendo tieko. Omiyo jowadwa ka tieko, iseringo kuom Nyasaye marom nade. Maybe chal kaka Jonah. But Nyasaye miyi thuolo to repent mondo iduog ire. Kik iring Nyasaye, nikech bende ok inyal ringo, kech oneni. Hallelujah. To omiyowa thuolo mondo wadog ire. Ka ang' idok e odi, tisome Zaburi 139. Biro ng'isi kaka there's nothing minyalo timo ka Nyasaye onge. To ok inyal run away from God at all, nikech ene manochweyi. Ong'eyi kata kane pok nonyuoli. Omiyo ok inyal ringe. Hallelujah. Nyasaye mondo med konyowa mondo wamed manyo wang'e. Mondo wadog ire ka watimore nade, ka wa repent, ka wadhi ire ni Jehova wenwa richowa to biro wenwa. Walam. Nyasachwa kendo wuonwa, wabiro iri kwaduoko ni erokamano kuom puonj mimiyowa kendo nyisowa ni ruoth ok wanyal ringi kata matin. Bende onge kuma wanyalo dhiye mok inyal chopo. Omiyo amedo kwayi ni mondo imed konyowa, wamed manyi kendo wamed donje lamo matut. Nikech ruoth ka wamedo manyi matut, teka in bende ibiro bedo machiegni kodwa. Erokamano Jehova med puonjwa wachni mondo wachni onyae e chunywa. Nikech in ema inyalo gik moko duto. Kwa wamedo miyi luoro, kwa wamedo miyi heshima, nikech onge Nyasaye madang' wapim kodi. Erokamano kuom wachni, erokamano bende kuom nafasi mimiyo jowete mondo bi ka mondo winj wachni. Med gwedhogi kendo ka gibiro dok e miechgi Jehova, itelnegi bed kodgi. E nying Ruoth Yesu Kristo akwayo. Amen. Thank you, Lord.